Sapar mar odhiambo machiegni nyakoro mogman midweche manyien e chenro mar Kagi Kacha Nyinga Ochieng Emmanuel ka wachako en lipot moke tong Kenya gi Somali yango ni ruodhi abich e kaunti ma Mandera otek gi jomoko mechichgo ni gin kweth jolweny mag Al-Shabab. Apisa mag arita gwenge go goyo lipot ni ruodhi go noriko wuok e gwenge mag Ouagadougou ka gidhi elwak e yor tich e kinde mane ondhigi ma olal kodgi. Apeda dhi nyime mar manyo ruodhi gi ma ichichgo ne oringo dhi godo e piny libamba ma Somalia. Monj makama biro motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto megeno ni dhi timore e gwenge mag Nyanduat ma ugwe ma piny Kenya koro nyaka kaunti ma Mandera. Jatelo mag siasa ma pacho ka dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto olos duol moyiedhi mabiro neno ndhicho kendo chiwo lipot ne jo Kenya e wi lal mar oganda kaka okang' maneno ni joma ondhi oyudo ratiro. Ka giloso boma Kilifi, jotelo go mag Umoja Summit dwaro ni piny owacho chiw duoko e wi lal mar oganda jo Kenya ma ka gikwayo jatend piny mondo ne ni jogo duto mitudo kod ndhi oganda okawnegi ondamo mag chik. We can't talk about a future when we are destroying it. We need this, and this must stop immediately. But more so, we need an inquiry, because when everybody is saying they don't know, there must be someone who is doing this thing. So an inquiry is a must to stop abductions, to stop femicide, and also to stop these hidden courts in the high of the tall houses in Nairobi. Vitu vya mauaji ya kiholela watu kutekwa nyara na watu ambao wamevaa mabarakoa, na ni vitu ambavyo vinatendeka wazi wazi mchana, sivyo vitu ambavyo serikali yaweza kusingizia kwamba haijui ni akina nani. Obile kadak makibre alwora ma Kianda Sarang'ombe Ward geng'o dichuo moro ma hike ni diere ketude kod nek mar mine odiotieno ma piny Orugo kawuono. Anyuola mag nyadendino ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi kaka Msupu olero ni dichuono gi min ode osebedo ka gwanore kinde ka kinde. Jatend obila ma Kibra Sub-County Patricia Yegono yango wach nekno kalero ni achijno ne odhi go lipot ka obila ma yany ni min ode otho, kata kamano bang' obila dhi kode ot ne giyudo ringre min jalno kane kod adhole wiye. Bang'e achijno ma bende ong'ere kaka Sami ne ondhi kendo nonro dhi nyime ka ringre nyadendi notere kar kano ringre ma City. Walikuwa wanapigananga anytime, wanazozana usiku sababu ya mambo yetu hii drinking. Walikuwa wakifanya hiyo mambo yao nakuja wanakosana. Na bibi kama alikuwa analemea huyu jamaa, na huyu jamaa jana ndio naye akajitahidi. Sasa sijui alimshika wapi, sijui alimpiga na chuma, sijui alipiga na nini. Hii meko ya kupiga hii juu hii singo imevunjika hapa. Na damu bila polisi wamekuja tukasaidiana, damu ikaanza kutoka. Walikuwa wanagombana, sasa wajui wanagombania nini? Sasa majirani walikuwa washachoka, wanagombana mwaka mzima kila siku. Wiki wezi isha bila kupigana. Sasa hiyo story hata siwezi elewa. Labda alimgusa mahali paba. Yeye mwenyewe labda alimgonga kichwa, hatuelewi hapo. Sasa mimi jana nilisikia hiyo makelele lakini sikutoka nje. Niliona tu ni kawaida. Mimi nikaendelea tu nikalala, sikuwa nasikia poa. Sasa kitu sasa ndio nasikia watu huku nje wanaongea. Wanasema wao sijui sultani kufa, sijui nini, wanampeleka hospitali. Jadbura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko mobila deko go e kaondamo mar chik ne achije matimo maundu mag nek na chiel kuom gigo mamedo nyawo timbe makamago
masani medo jimbore gwenge mopogore opogore pacho ka. Mili wachino bila kod bad migao mar doho nyaka tim mapiyo maneno ni chije mag nek oteri e doho kendo yalogi kata itweyogi kod ketho kokoni mano nyalo miyo joma ni kod paro matimo nek bed gi luoro. Jadburano okoni kata mana timbe mag nek masani jimbore piny luo thothgi biro nikech rem ma piny owacho remgo ka okang' mager ma kum ne achije mag nek mondo konye duoko chien nek ma osebedo kadhi nyime gwenge mopogore opogore kachoga. Kwedo nek e yor pala mane obedo e gwenge mopogore opogore kaunti ma Bay ngeso mokalo mathothgi ne okel kaluwore gi gwandruok e weche mag hera ka okone joma ni kod pogruok e kindgi mondo manye ka ginyalo loso weche ma ok gikaw okang' mar nego ng'ato. Masiro makowa, Suba South ne onege ji 2. Suba North onege ji 2. Suba North onege nyako moro mawego. Kendo no onege ng'ato be ogongo tir ka. Bajo gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mara kia ni ji laro mon ki alaro nyiri matino nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia. Nikech chiko koyieni. Tadwa mana ni monda kwa jothurwa ni wan kako ganda nokwang'iyo gi neko gi chwero remo kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia no akanye. Akwayo jodongo gi jo kanisa mondo waloke kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ata e kanisa tiende ni onge gima sani waluoro kato gik mabeji ndike social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacha acha de to ka ng'ato tugo koda tanego tikia ni ng'ato to tugo ko wacha dieri. Weuru kaw gik musome e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo polis mondo kawe atua motegno kuom jogo matimo maricho. Kweth jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi omonjo apisi mar board macholo omenda mag hola mag somo ne jopuonjre thur ka HELB ka giyuak ewi deko mar omenda go. Jopuonjre go ogo tach e nyim apisi ma University Towers ka giyuak ni ok ginyal chulo omenda mag somo giwegi kaluwore gi deko ma omenda go osedeko go. Chuno bila ochopo kanyo kendo keto arita mar geng'o tulo muoch. Kata kamano jochung' mag jopuonjre go no yienegi donjo kama apisi mag HELB nosingo maneno ni gichwalo omenda go giko odiochieng' ma kawuono. We are gathered here today because most of these students and their friends in the hostels, they have no money. For a whole month now, they have been taken through circles and rounds. Nasai, it is 1 month to shule. Held by Jaingia. But numbers. So what where do they give us our money? Because we are having a difficult time to survive. Mnajua kulikuwa na kesi kotini. Unajua hivyo? Na koti ikasimamisha kila kitu. Lakini hata hivyo, hii weekend tumelipa karibu bilioni 3. Saa hizi ndio imeanza kuingia kwa M-Pesa. Mtu yote ako na M-Pesa. Pesa inaingia. First year na second years. Utapata leo. Etsechego riwruok ma jopuonj mbalariany UASU ojiwo ng'anyo ma jopuonj ma mbalariany ma Technical University of Kenya TUK mosebedo kanie ng'anyo kuom mohewo ujumbe adek bang' telo ma tiegruok no rem chulo gi osara, chulo gowi mag bengi kod osuru. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ne owinjo chak penj kata kamano penj ne ok odhi nyime bang' jopuonjre go riwore kod jopuonjgi e ng'anyo ma sundo tend skul no chop dwachgi. Igoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga mane ochope ka tiegruok no kwayo piny owacho mondo chul jopuonj mag mbalariany kigen kaka ichulo jotije mag piny owacho mamoko. Wasonga bende kwayo mondo olok board mar skul no. We teach, we ensure learning takes place, but also we examine our students. Our exams are not externally sourced, so they cannot be externally examined. Our staffs must be attended to. In the next 24 hours, Congress power. Congress power. Otherwise, we are not going to sit for those exams. Let the government take charge of the payroll of public university staff fully. We started last Thursday to replace council. I want to urge the government in the same spirit also change the University Council of Technical University of Kenya.
Boda boda e sub county Mararia de county Siaya dwaro mondo piny owacho mamalo kanyakla gi mano mar county omigitije kaachiel gi orage mag piny owacho. Kotelne gi jata chenro margi mano Madiany Vincent Akumba kaachiel gi jakom mar boda boda Missouri Jack Lazaro joriemb boda boda kwa piny owacho mondo odewgi seche ma ichiwo orak mag piny owacho ka gilose kinde romo margi e dho wath ma Missouri. Jagoro mar boda boda ma Madiany moyie Janet Atieno gi mano ma Missouri Elie Uko kwayo piny owacho mondo odewgi kinde ma gichiwo thuolo mag tiegruok. Wan gi penjo mokwongo. County government ma Siaya awagombo ni this time round mondo ka tenders owuok to gitem gi consider grube mag boda boda ma wantiere go within Siaya. Awakwayo weche mag funds ma wuok Siaya mabiro ne grube mondo miwa e yo manikare kendo ka wagombo ni mondo ketnwa okenge matek mamono jo boda boda yudo pesa ma Siaya. Wan gi tenders madonjo wagombo ni mondo wabende wa benefit e tenders ma Siaya. Adwana wachi na sirikal kalure gi chike mane giseluongo ma ginyisowa ni nyaka to koro to gikonywa e wacha ritane. Nyaka wariembi ka owachiko yienwa ne ng'ata ma en jaboda nyaka donje riwruokwa mar boda boda sekta mar boda boda. Number 2 wagombo ni ka ina member nyaka ibed gi tagwa manyalo identify ni AI stage mane nyalo konyowa e yor kata kiyude jali kata ka samoro jo maundu samoro oataki kamoro. E grubwa ni wantiere gi youth manyalo gombo dhi mbele kata gi yor somo. Akwayo ni kaponi nitiere chance mar training moro ginyalo oro jog gi moko to wuothe grube wa kalando nikech wacho ok chobnwa. Gitim mano mana kaka gitimo kinde duto ka gidwaro wasechombolo. Koro wakwayo sirikal ni sama kata training moro wuok kata educational fees moro kata educational funds moro to nyalo konyowa godo mondo wan bende wadhi through training especially when it comes to acquiring licenses. Jatend piny Kenya William Ruto wuok kawuono kochomo piny mar Kongo e yo mar kelo kwe kaluwore gi tulo ma osebedo e boma mag Goma mayudore pinyno. Ruto bende jatend riwruok pinje Afrika ma Ugwe osebedo katemo manyo yore mag kelo kwe kind oganda manie lwenyno. Ndalo manok tok jotend migepe mag Afrika ma Ugwe bedo kod romo ma apoya malalo ke lweny madhi nyime boma mag Goma e piny Kongo. Jotend pinje mag riwruok pinje ma milambo bende ne oromo malalruok e wachno. Jotend riwruok pinje ma milambo kaachiel kod jotend riwruok pinje Afrika ma Ugwe geno ni biro bedo gi romo ma kanyakla machiwo siem ne kweth mar M23 mondo chung lwenyno. Lwenyno osekelo ywaruok e kind jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa kod nyawadgi ma Rwanda Paul Kagame ka Cyril Ramaphosa osebedo ka omako chung ni Paul Kagame ma Rwanda ema oteno kendo siro kweth mar M23. Sisi tunaomba watuletee amani, hata turudie kule Nzulo venye inchi habatoka mwayo biko na uwa watu wananyanyasa na watu. Tulikimbia kule jua kuona wanaua wengine njo na sisi tukejikuta hapa. Kama amani iko tutarudia kwetu. Nyakoro magiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko mag mesa makao weche manyien obedo gi thuolo ma ikoni e kindeni mar kagi kacha kata kamano koromo saa 1 to kod saa 3 mar odhiambo mathoth pod mesa makao weche manyien kar loso weche manyien ikoni mitudi kodwa kendo koromo saa 1 mar odhiambo Ingao Chieng' Emmanuel.